begine timni to mano biro miyo jopiny biro yieri mokwa jimbo tulo kata wathu oganda. Erokamano ahinya. Hakina Alum inyalo wacho nang'o? Ang'o ma bed ni lessons kata mana puonj mane ma ton bed ni jotendwa nyalo bedo ni sumo ahinya nyaka luore koda yiero madundo e kar chung' bura ma Olkalau. Erokamano ahinya. Adwani mondo aket ne joluowa ni sirkal ma wadonje ni be wan e yo mar adier, be wang'iyo kaka piny ringo. Nikech ma yiero madundo ma Olkalau, it was a test mondo mi wang'iyane, nikech adier manitie nyaka kawuono ni votes kata region ma is very vital in an election cycle en ga Mount Kenya. Kendo ji mang'eny iwacho ni gin ga okuche kata the central region. It is very important. To sirkal ni kakoro it cannot perform kendo ni ineno margin with the vested interest man nitiere Olkalau. Margin from with a difference of 29,000 votes. In fact, Chigni mana alfu pradek. Mano is almost 90%. Yeah. Sami no win, Sami Douglas Ngudh o win gi 90%. So nyaka wang'ini kawadwani mondo mi wadonje agreement. Be wang'iyo kaka mood of the country en. Mood of the country nyalo bedo ni jomoko nyalo biro gi stipend. Kendo kanyalo bedo so precise gi gima lan en ni pesa, mwandu, win voters, kibiro gi pesa, kibiro gi mwandu, kibiro gi geche madongo, kibiro gi intimidation mondo mi win an election. In fact, okodhi timore maber higa 2027. And it's a very good indication ne democracy marwa. Waneno ka we have a very mature democracy right now. Ni kata sirkal bi gi power mar state to pod will of the people will prevail. Nikech mana kaneno kod mana records mago mag IBC nikech IBC bende osegolo chapa mago mag duoko mabende nowuok. Ing'eni Olkalau nantiere gi kwan mag jolut ombulu 73,480 to mana kwan atamalo 57 kende manowuok nikech kwan total votes mabende nokwana gin mana 41,656 manyisi nitiere kwan 30,000 mag oganda mabende nokochopo kata mana lut ombulu. Come on. Matana ni de giwuok gite to it will have been massive loss ne sirkal. Nikech udu nyaka wawacha adier, sirkal notiyo gi mwandu mathoth. Kendo a lot of government officials they work from Nairobi, giringo gidhi kocha, gidhi gi ndeke, gidhi gi all sort of stipends mondo mi gi voters. Emomiyo nyaka wa differentiate wan kaka onagi. Ni dongruok ma ng'ato kelonu be en dongruok manyiso ni en sustainable. Nyaka ng'iuru gik moko long term. Koso timo mondo mi oyude mondo were, mondo mi olag wang'u, asto tok mano kusemiye gima odwaro to he is going to run away. Jopinywa nyaka wang'e ni the state power cannot prevail anymore. Kendo nyaka gima be achaka learn in this election ni IBC as an institution nyaka ging'e ni gin gi tich mapek. Kata obedo ni they did it credibly. In fact, to some extent, we could a voting process manyoro to was sort of credible. Lakini in manning a campaign, it wasn't credible. Nikech clauses mag IBC constitution wacho maler ni okowinjo bed ni ng'ato tiyo gi omuom kata all other means mondo mi I bribe. It's sort of bribery. There was open. IBC no golo duondegi mochiwo siem ne josiasa kit campaign mabende gitimo mabende nitiere siem to gi as an institution nyaka ubed so candid nikech election ma next year kata 27 general election en election manigi a lot of vested interest. My election mokuongo nikech throughout for the past 4 consecutive general elections we've only been having one candid presidential candidate manosenindo moluor Raila Amolo Odinga. To my election ma next year we are going to, for the first time wadhi bedo gi a different opposition. An opposition which has never run an election on their own, and an opposition, and it's going to be an election
against an unpopular government. Erokamano Koro ahinya. nyaka wang'i motegno ni IBC obedo candid gi decisions magi kaka ginyalo man election mondo mi waba ng'ata matiyo gi pesa mondo mi ou voters ma sirkal tiyo gi a lot of goonism mondo mi gi man election. It's not gonna work. And kata observers, my international observers should be aware of what has